Odonjo weche mag tuke chiro duogo ne tim mar adhula mar nyiri ma higni tin 20 midendo ni Rising Starlets kagiikore e tielo mokwongo mar tukgi kod Tanzania kagimanyo tiko madonjo e tuke mag piny mangima. Tugono dhi bet pacho ka tarik 7 dwe mar ariyo. Rising Starlets osebet katimo orako e kambi mar orako kawelo osetim ne jotugo maromo 30 kowuok kuom jotugo 60. Moko kuom jotugo ni koda lony mag tuke mag piny mangima mane giyudo e tuke mane gitugo mar jotugo ma johigni mane piny 17 kendo gin kod geno mar timo maber e tukego. Niko prepared, niko physically, niko best. Juu zoezi tumekuwa tukipewa iko juu vile inafaa. Kitu niko sure, tuko na teamwork, tuko na unity, tuko na courage, kocha hata on mental strength zetu, na niko sure tukicheza na Tanzania tutashinda game zetu. Na tuko ready ku qualify for World Cup to make our country proud.